Ramogi TV ka ni tok rito kuom higni 13 mond liete e kaunti ma Siaya koro nyalo buonjo to kod bura ma kaunti no kalo paro mar chik mageto tayo ratich mond liete kendo resogi e chike machon marocho ratichgi. Paro mar chikno nochwale od bura gi MCA ma South East Alego Mercedes Mado kendo koro irito mondo gavana ma Siaya okete sei. Tok gavana puodhe to migawo mar weche somo kod ratich mond liete biro chugo komiti ariyo e kaunti no kod wards duto e kaunti ma Siaya mabiro tayo grube mag mond liete kendo miyo gi ola kaka achiel kuom yore mag bero ngimagi. Chien kar kacha kata kani penjo ni mond ruodhi gi na DC aka ng'ama nong'eyo onge. Chik mwan go sani mwakadho ma gavana biro kete koke. En chik mwabiro keto go nyaka komiti piny kacha ma mond ruodhi gi gombaka giromo ki gin gi groups mekgi. Kendo wabo keto ma sirkal ma Siaya nigi data ma wacho ni gin ji adi. Chik mwakadho kawuono kendo biro keto gimiluongo ni fund. Kamoro mibiro ketie pesa. Pesa ni nyalo yude ka od bura kata kaunti ma Siaya oketo pesa moro kanyo matin to kata ka joma konyowa jumlo ni partners bendo biro gi pesa moko ma gidwa konyo go mond ruodhi. Bill no osewuotho higni makoro en 13. Ma version makoro wantiere ni en version number 15. Matende ni doe samoro chike tuomore kaka the speaker wacho no endo. Samoro bende wach moro donjo manyien, samoro stakeholders okel manyien. Kile tulikuwa tunapendelea ifanywe kulingana na wajane vile wanateswa, kulingana na wajane vile waliwachwa nyuma. Lakini leo Siaya County Assembly wamedhibitisha, wanatembea na sisi, wako na sisi na wakapitisha. Haki ni furaha. Kambi mar Farmers Choice ne obago nyasi mar tet oko ayanga ya lap makahawa West North